Nilazimu nisiende zaidi ya hapo. Aneno nyango ur koro bwaye Nyasaye mondo ogwedhna. Nyango, Mungu akubariki sana. Chunya gombo mondo mi aket sokruogni e lwet Nyasaye. Anatamani aeke mkutano kwa mikono ya Mungu Mondo Nyasaye oti. ili Mungu atende. Aneno mondi ma wuod Kibira kane ka. Ameona Omondi mwana wa Kibira akiwa hapa. Omondi anamiyi dakika ariyo kende. Omondi atakupa dakika 2 peke Nimar yake, ang'eyo gima pap manyo. maana najua kile kiwanja inatafuta. Nyasaye biro lor thuolo ber. Mungu atashuka, nafasi ni njema. Ang'eyo jowadwa kawo gik ma gin go ma gidwaro. Najua wenzetu wanataka kuchukua yale wanataka. Iwinjo kik ibed gi haraka mar dhi ot. Unasikia, usiwe na haraka ya kwenda kwa nyumba, Nimar Ruoth Nyasaye jalor sama chuny ng'ato osea chutho. maana Mungu ni wa kushuka wakati roho imetoka. Mano emomiyo Omondi jatich Nyasaye, Ndiposa Omondi mjakazi wa Mungu, Bishop maduong', bishop mkubwa, Nyasaye ogwedhou. Mungu akubariki. Olawna. Amen. Dolo na mahero opaku Yesu. Kwani wangu wapendwa, Bwana asifiwe. Mine na opaki Yesu wa. Wamama, Bwana asifiwe. Owete kichokruok maduong' opaku Yesu. Wandugu na mkutano mkubwa, Bwana asifiwe. We wating'ne Nyasachwa lwedo. Tuinue mikono kwa mfalme wetu. Amina. Amen. Chieno ma kawuono chunya mor manade. Usiku wa leo roho yake imefurahi. Wayo wuod thurwa. Kwa hiyo kijana Nyasaye wa kwao, madigwedhna gi miloso. Mungu akubariki kwa kile umetengeneza. Wach ni Nyasaye mabiro achien Nyasaye maber. Wanasema Mungu akukuja baadaye ndio mzuri. Gimigeno gi lala jabiro gi mor. Kitu ambayo umetumainia kwa muda huu Upakuru kuja na Yesu. furaha. Wagoye weche moko matin. Acha seme machache. Nuyiena asomna ndiko achiel. Jopuonje Walimu ojijo ayudo ni bet muiketowa kani anapata miyo jopuonje inafanya control wa kata jodolo winjo nano fwafwa. wanatuongoza hata wakoni wanabii wapeperusha tu. Nya winjo e chokruok ma nyantie chojijo Alisikia kwa mkutano alikuwa ni wan ujijo others. ya kwamba wao ni wengine, Hey, others an wuod Alengo others. wao ni wengine. Kawuono awinjo Leo amesikia akia na an command namba D. sijui yeye ni kama namba ngapi. Israel watim kama wa. Fanyeni hivi, Kata kisomo doloni hata ukisoma ukuhani wa leo, wonyongesa baba yetu afwa chokruok. anapeperusha kwenye ibada. Ler mantie bwong'o mar Israel ni office assembly adonje 205. Koro ng'i kari ni donjo higa mane tin command namba D. Yeye aliingia mwaka Kiwinjo to elfu mbili tik na bani wach tano. name. Basi uangalie wewe uliingia Kariambo lini. chokruok duong' iye ber. Kama anadanganya Upakuru Yesu. mkubwa. Higa manyien ayudo ka pap iye ber. Higa manyien Mwaka ujao koka bedo command namba achiel tadhi bedo jatend region. kama atakuwa komanda namba 1 atakuwa mkuu wa region. Kanyo kipingo to Aches gi ema pingo. Hata kama wanapinga ni To mahali kisupport wan e lwet Aches wa. Wawach amen. Support waseme amen. Ok mi ng'ato. Uongozi Koro nyakwaya lenya budho masebudho kawia amekawia. miyo jowa achien okawe. Wenzetu wakatoka nyuma wakaichukua. Arito ng'wono Yesu ni biro miya. Amengoja rehema Yesu atapewa. Pap iye ber Ruto ne osepuonjowa. Uwanja ni mzuri, Ruto En idhi alitufunza. tikawe koro kata kikawe gi mwandu Wanaenda tu hata kama gi lweny to inachukuliwa na mali nwakawe. ama na vita watachukua. Wach namina. Sema amen. Yesu jalor sa abiriyo. Yesu hushuka saa Ok ang'eyo 7. sana lakini Nyasachwa jalor sa abiriyo. Hajui saa yake, but Mungu wetu hushuka saa Kochomo sa 7. aboro dhako nyalo chiewo dichuo ni nindo ahinya to nyathi thaga. Ikifika saa 8 mwanamke ataamka. Kiwinjo to wach namina. Kusumbua. Aywago dhako malich. Anaomboleza mke. Nyar ng'ato ok nyal nindo nikech nogo kama rach. Ana haezi lala mahali alitua mahali pabaya. Aywago remb dalagi manokele e dala mang'we. Analia damu ya kwamba ilimpeleka mahali Nyasaye pabaya. oloso pap ber, jothurwa ber. Tengeneza uwanja ni mzuri. Kiwinjo to wach namina. Kama unasikia sema amen. Wakelo Yesu wendo godhiambo. Tumeleta Yesu mgeni na jioni. Nyasachwa owinjo ywak okwayo ochungo koth kar Nani kende. amesikia kilio akasimamisha Nitie gik ma mvua. Nyasachwa dwaro e Kuna pawni. yale Mungu wetu anataka kwenye Kawuono kiwanja. asom ndiko achiel to anawuo Sasa matin. asome andiko moja au uzungumza Opaku kidogo. Yesu. Bwana sifiwe. Ok ang'eyo gima Nyasachwa ne olengo. Hajui ni nini Mungu wetu alilenga. Mano oringo kod jodolo wacho ni tungu kanyo. Akakimbia na okone kole. Gidwaro kuom jowa. Hakuna kitu wanataka kwa kweli. Otieno ber jowa biro wuoyo. Siku ni njema wenzetu Kiwinjo to watazungumza. amina. Unasikia sema amen. Haleluya. Haleluya. Kwa in mini somna bugno. Somna. Roho ema chika jolweny kata japuonj choga kana chung'. Roho ndio inamwelekeza. Koro kwa iya som mara no kata ok idwa. Hata asome yake hata kama Asomo tadhi abet ting'ur. anasoma na anarudi Nyasachwa jatudre kunung'unika. kod jamb i ng'ato. Mungu huzungumza Biro na tugo matumbo ya kodi mtu. tigo amen kikia. Atacheza na mtumbo yako na Wachna amina maduong'. Sema amen Samiro kubwa. obul tamiel kariwa. Wakati Dadi wach nawe anapiga ngoma miel. na anacheza, mbona usemi aache kucheza? Weche mag ndalo mokwongo 21 matindo 11 wanawinj gima Nyasachwa somo. Ojiji ng'eny bet mwabet kanyo jowa waparo ni ok wanyal yalo injili. Keti wanaketi wenzetu wanafikiria hawawezi wakahubiri. Siko mana nofwa nikech injili nokalo e tok dalau. Gini wang'eyo. Kaka Yesu. Maana injili ilipita Jal nyuma ya mowinjo ok nyal tamo. Hiki tu wanajua yule amepakwa hawezi Jal shindwa. moyier to nyalo tamo. Na yule ambaye amechaguliwa Ochiwo atashindwa. asoya mogoyo e kogno. Alitoa mali na Nyasachwa kogno akachaguliwa. mokuomi to nyaka timre. Na Mungu akisema kwako Opak lazima Yesu. itendeke. Bwana asifiwe. Wachna amina. Amen. Mokwongo 21. 21 matindo 11 malo kanyo. Ondik niya, omiyo Gad nodhi ir Daudi mowachone niya, Soma soma. Ruoth Nyasaye owacho ni mondo iyier achiel mihero kuom gik moko adekgi. Higni adek mag kech, kata dweche adek mag wasiki. Som gro. Ondiki niya, higni adek mag kech, kata dweche adek ma wasiki lawo wiye kendo nego wiye, kata ndalo adek ka Ruoth Nyasaye owuon kelonu tho. Ka dera marach obiro e piny, kendo malaika mar Ruoth Nyasachwa onego ji e piny, e Israel duto. Koro nyisa gima daduok jal ma noora. Daudi nodwoko Gad niya, an gi masira maduong', to ber mondo abedi e lwet Ruoth Nyasaye, nimar ng'wonone maduong' gi lala, to kik abed e lwet dhano. Pingo to pingo. Nisikie inua hivi. Wachna amina wa. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Ochopo dwe mar 11. Ikafika mwezi wa 11 Bang' dweche adek kokwayo noringo. baada ya miezi tatu kama kweli Joneno alikimbia. masira maduong' e toke. Aliona dhiki kubwa nyuma yake. Wacho ni otuwana ng'ichien. Akasema wenzetu wasiangalie Jok nyuma. mating'o ting'o lweny. Wale wamebeba Chula wamebeba ma vita. jawuok e bwo lweny. Nimerudi ibidi nimerudi kwenye Kwaro vita. nonyis jogi ang'o? Akaambia watu wake nini? Ndalo adek moloso chokruok. Hata siku tatu wametengeneza ibada. Wach ni waketo jogi e lwet Nyasaye. Watu wanaweka mikono. Opak Yesu. Asifiwe. Nyasachwa oselo. Mungu ashashuka. Odhiambo oting'ore mapek. Leo nimejibeba vibaya. Adwaro kang'o Nyasaye. Nirudishie Mungu nini? Kaka jakwath mar jowa. Mchungaji watu wetu. Nyasachwa osechiwo puonj. Mungu ashakupeana nafasi. Masira monyodo mako jowa. Akashika watu wetu. Asigu laogi. Adui anawakimbiza. Kawuono gotieno. Leo na usiku. Nyaka walo. Lazima tushinde. Kawuono gotieno. Leo na usiku. Jal man kod dwaro. Yule ametendana Kawuono taka. nyaka lo. Huyo lazima ashinde. Wachna amina. Amen. Nyasaye mondo ogwedhnai. Mungu akubariki. Nya bedo japuonj assembly ka in secretary. Alikuwa mwalimu wa assembly ukiwa Karara. Yesu ni wuoyo matek kuomwa. Mungu akanena kwa nguvu kwenyu. Nyasaye ber manade. Mungu ni mwema. Adila chung' malo mondo ine. Ila simama uone. O Jauradi chung' malo mondo ine. Uradi pia simama uone. Opak Yesu Ruoth. Bwana sifiwe. Magi yawuoyi man go ka. Hao ni wanaume ako nao. Nyasaye nyo okelogi mondo wamak lwetwa mondo wati tich Nyasaye. Mungu aliwaleta washikane mikono wafanye kazi ya Mungu. Opak Yesu ahinya. Bwana sifiwe. Kendo ka Nyasaye nyo okelogi mondo wati tich Nyasaye ka wamako lwetwa, Kama Mungu aliwaleta wafanye pamoja wakishikana mikono, nyo waporo weche moko e bwo jowa ma nyo wan go piny ka wabedo. walizungumza chini ya watu wao ambao wako nao wakiketi chini. Adiela nyogo tik, Adila akasema kwa hakika, Zedi nyogo tik, na Zedi pia akasema kweli, Mama Assembly nyogo tik, na mama Assembly akasema kweli, jowa ma wan go duto nyogo tik. watu wote wakasema kweli, To gikona namak lwet jaoradi kama na wakasema washike mikono ya uradi hivyo, tawachne mondo owuoth e toka. na aseme atembee nyuma yake. Wawacho name. Sema amen. Kendo ne chuna mondo atim mano kapok dolo mangima amiyo thuolo mondo an owuo. Ilimlazimu afanye hivyo kama ukwani mzima hajapaya nafasi ili wazungumze. Chieng' onogo ma kudho nobedo piny kod onyuola mar joka yien mondo oyier jal mabedo jatendgi. Wakati waliketi chini ili wachague yule ambaye atakuwa kiongozi wao, Kane gidhi kuom kudho kata pedo to pedo nokone noboko ne lwar pile ng'ama nyalo yweyo e tipone onge. wakati walienda kwao wakasema hakuna mwenye anaweza kuwa chini ya kivuli yake. Onge wach kanyo ok adhi asida. Hamna neno hapo, ataenda kwa undani. Omiyo Nyasaye ber Mungu ni mwema ma oloso ma mondo otimre. ambaye ameandaa haya yatendeke. Chunya gombo mondo amiya Adila thuolo dakika achiel kata bed mana ni thuolo nok. Anatamani kupea Dila nafasi kidogo, hata kama hakuna nafasi. Bang'e omina Jauradi thuolo mondo owuo. Baadaye pia Uradi nafasi ili azungumze. Yolo, Ukuhani, amos dolo na me. sema amen. Ing'e donge e din, Amekuwa kwenye dini, anyuola din. amezaliwa kwenye dini. Ng'ama iluongo ni ach kosechung'. Mwenye anaitwa acha An akishasimama, kare ariyo gi pok wachung' kendo. wao hawasimami tena. Onyango wuod ke obwayi dwarna kom kamoro ka. In assistant bishop to pile pile ibet na e nyithi Wewe kanisa. naibu bishop na kila wakati unaketi kwa Jopuonjre watoto. organize jogi to telo madongo dongo mag wuogi ne. Walimu wanatambulisha watu wao, lakini nyinyi hamuonekani. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. An chunya othino jatelo mothino tendo wadgi. Roho yake huwa inadharau kiongozi Oh. ambaye anadharau mwenzake. Dungo dog ne Yesu. Bwana sifiwe. Secretary General, I don't daher mondo ibed gi ratiba of leadership and the city Karani arrangement. mkubwa angetamani huwe na ratiba ya Let's uongozi na not jinsi just waketi. sit randomly. Si haifai waketi tu Nikech kila ibiro yudo ka popote. ng'ama thin mitelo ne obet mbeleni. Utapata yule mdogo ambaye yuko mbele yako ameketi Kati mbele kanyo yako, ni en en jadolo ti kai. na wewe anakaa ni kama ni Mungu mtoto ndogo. umemshinda. Hapana wacho ka ofis mar mission nitie, Anataka aseme kama ofisi ya misheni iko hapa, aonge wach, hana neno. ondiege fwa fwayo to kik iwuo. Ne wadhi kodi koguma ka lweny tek wadaiko bed piny. Eti chini. Wagolo gik madongo dongo ma joma ti golo ka to tinde onge. Wametoa makubwa. Aseduoge ojijo wakawo yo. Ameturudisha tena, wamechukua njia. Duong' odog ne Yesu. Bwana asifiwe. An ema niniga abed assistant okwayo. Yeye ndiye angekuwa naibu wa ukwayo. Jaduong' ok olero wachno maler koro watiache. Hajaeleza vizuri, wacha ieleze. Pak Yesu. Bwana asifiwe. Idwa gwedhwa ka tigwedhi kisewacho gima nie chunyi. Anataka kubarikiwa hapa na unabarikiwa kama ushasema ili kwa Awacho roho ni yako. wuora pod an atin Kasema baba, bado mimi ningali mdogo, to ok adwa rikni ahinya adwa somo kar chien. sitaki kuenda kwa haraka, nataka nisome nikiwa mbali. Kana Aguto donjo e dala ka Wakati anaingia kwenye boma, anyise ni Aguto kudho to dhi chuo ji lakini ka ka bed assistant mar akamwambia opira. Agutu, huo mwiba utadunga watu, lakini wewe chukua tu uwe. Duong' odog ne Yesu. Bwana asifiwe. Dong kata king'iyo qualification ineno kohinga jodalawa ok awach na Hata adier. ukiangalia matokeo si amemshinda. Opak Yesu. Bwana Koro asifiwe. mae assistant marwa mar Nairobi Original Assembly. Huyo ndio naibu wa Nairobi Original Assembly. Nyasaye madigwedhi assistant Mungu marwa. akubariki naibu. Wakaw thuolo golo alaluya Bwana Bwana asifiwe. kaka winjuya Yesu asifiwe. Oh. Apuoyo ahinya dolo mobedo piny ka Anasifu sana ukwani ambao umeketi chini. kendo apuoyo jo Nyasachwa te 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 mowuok tung' Nairobi te. Anasifu wajakazi wa Mungu wote ambao wametoka kila pembe la Nairobi. Timo gima nyiso ni ok oluongu gi dhano oluongu gi Nyasaye. Umefanya ile inaonyesha hamjaitwa na mtu, mmeitwa na mfalme Mungu. Ing'e ni kata kibedo e dolo to luongi gi dhano to in aina ng'ama oluong gi dhano. Wajua hata ukiwa kwenye ukwani na umeitwa na mtu Koro unakaa tu koluongi gi hivyo. Nyasaye to nenore ane ni pap. Ukiitwa na Mungu inaonekana kwenye Amor uwanja. ahinya jolweny Amefurahi sana wanavita ka ach mara kama achi wake okwayo kalenya Okwayo mwana wa Lenya. Nyasaye mowalo ma mondo otimre. Mungu ndiye ameteua haya yatendeke. Tawinjo ka pap oyie ni bergo. Uwanja ukakubali kwamba ni vyema. Koro jijo kata kibet kanyo Jija tuketi hapo. Ah, wawuo matin nikech sa orumo jolweny wadwa ni mondo wadhi e wach Nyasaye wamodh. Anazungumza kidogo maana muda umekwisha. Tunataka Nyinga kuelekea William neno la Mungu. Agutu. Hayo ndiyo majina yake. Wabro ero aje wate. Tutapenda maachezi wetu wote. Acho duogi ema opidhowa wachalo kama. Acho Duogi ndiye aliwalisha na wakawa hivyo. Mano wuonwa okwayo ma kata watim mana kanyo to en wuonwa. Huyo ni baba yenyu, hata mwende wapi ni baba yenu. Kata ng'ato obed mana gi rieko mang'eny machal nadi to macha to Hata huwe wuonwa. na hekima, huyo ni baba En yenu. ema nyo jaduong' oweyonwa kamwa ponde tiende. Mzee alimwacha wakajificha chini yake, Monyuol assembly gi. akazaa haya assembly. Koro jaduong' Nyongesa nyaka wakulre e tiend oduogi. Lazima tuiname chini ya Oduogi. Aonge wach jothurwa. Hana neno wenzetu, Ka Nyasaye mowalo jaduong' Adila. kama Mungu ndiye ameteua mzee To wetu. chunya gombo na assembly ni Roho yake inatamani assembly, wadwaro luong mwaka Nyasaye. tuiche uwepo wa ufalme To kik Mungu, obed moa kuom jachien kata dhano. Isikuwe ya kutoka kwa shetani ama binadamu. Nyasaye mondo obed Nyasaye ka gwedho chokruogni. Mungu awe Mungu akibariki ibada. Oh, ang'eyo nakawo sa mang'eny Amechukua muda mwingi to kuom Nyasaye sa dakika mogik ne manyalo bedo maduong' moloyo mokwongo. kwa Mungu, dakika ya mwisho inaweza kuwa kubwa kushinda ya Mano kwanza. emomiyo akwayo ng'ato ka ng'ato ka koso kuom thuolo malach to yie mondo iwe Nyasaye obed Nyasaye. Ameomba kila mmoja akikosa, Nyakwar Lenya aonge kod wach mathoth hana wengi nimar kawuono iliel abedo abeda piny mos. leo, ataketi tu chini polepole, Nachiwo rifono ne japuonj machiko chokruok atapeana nafasi kwa mwalimu, kendo ong'eyo kaka obiro chiwo thuolo ne jowa ma ochung' ne chokruogni. anajua jinsi atapeana nafasi kwa wenzetu. Nyasaye maduong' mondo ogwedh chokruok. Mungu awabariki.